Ratiro mar ji mawuok e gwengewa. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua onyiso geno mare ni piny owacho oseketo okenge malong'o mag duoko piny nengo stima e kinde mabiro. Gachagua medo wacho ni e bwo dweche 8 piny owacho mar Kenya Kwanza osetemo keto e tim gigo duto madwarore e duoko piny nengo mar stima kendo kedo kod ohinga duto mane rocho chenro mar miyo jopiny fuong'ruok e nengo mar sitima. Wach ma kamano bende osir lwedo kod jatend migawo mar teko Simon Chelugui mane osingo ni piny Kenya dhi tiyo kod wang' kata dhi tiyo kod teko mar wang' chieng' kod yamo ka ochopo higa mar 2030. E wi mano, Gachagua okwayo jopiny mondo omi sirkal mar William Ruto thuolo matin mar duoko ochumi mar piny Kenya kama jatend piny machon mane osenindo Mwai Kibaki ne oweye. To a tune of 145 million US dollars. It pushes Kenya closer to our target of 100% transition to renewable energy. Currently, at least 87.42% of our power is green. Geothermal power alone contributes 45.5% to the national grid. This, therefore, means that we are on track to meeting our power demand, which keeps rising at a rate of 3.1% annually. Green energy is also affordable, a factor that will significantly bring down the cost of power, especially for our domestic consumers. Jatend